Nyakura moke juang oyawre kendo machiegni wantiere kodi karkae chenro mano mara mbako romo mabendo wakoni kacha ni dhi nyime mabendo bedo kae ka warango achiel kachiel ni Kenya ochung' e yo machal nade kotenore kod weche maga osuru, ochumi kod mathoth mana kama wantiere karkae. Okinyi makono nyakura moke juang an gimor ni mara da yudo thuolo mar twak kod jolony e sekta mar uchumi mapacho kae mondo mwarangane ni piny Kenya to chung' kama chal nade. Mokwongo kaponi nitiere gigo mane becho mane nitiere paro mar chik mar omenda. Ageno ni pare nyaka sani en wach maliet manomiyo oganda mathoth owuok odonjo ndara. Josiasa bende noriwore kodgi mabende bang'e oduogo wach ni ero nitie jogo mane oriwore kodgi achiel kachiel mano e wechegi mag ng'anyo mawacho ni ne ok omiyo gidhiro ahinya mise magi mane gintiere godo e chenro mag ng'anyo kaka ne dwarore. To dibed ni lek mane gintiere godo mar golo oganda e ndara koso mag rito nyaka thuolo moko mag dweche 3 kata 4 kal mondo mi giduok chenro moko mag sirkal mane chano e wechegi mag omenda mondo mi onen jopiny to bobedo gi paro machal nade. Bang' mano jatend migawo manyien mar omenda no donje tich mano John Mbadi CPA mabende tinende oseloso kalieko ni moko nitiere mane becho e Finance Bill 2024 mano wit oko duto. Iwacho kanyo ni ka wacho no wit nyathi kachiel koda ka nyaka pi teka mane nitiere no chal nade nyaka sani ka montiere karka kiwacho ni moko mabecho nyalo yudo thuolo mar duogo to mabecho gi negi becho duto kachiel koda ka paro mano mara bero chenro mano mar pei kata ng'eto ming'ado jogo machudo. Nitie ywak bende nitiere omenda manok ahinya miore counties chenro ma counties dhi chung'e machal nade makon mathoth arwaki ni wuoth koda ka nyaka giko mar chenro en saa 3 osekalo dakika 29 wadhi nyaka saa 4 dakika 55 ka dakika 50 kanyo ka watieko wadhi bedo gi thuolo mar ng'eyo gigi mantiere karkae. Magi ok datim kenda asekone antie ka giwelo modhi twak goda achiel kachiel nyaka giko mar chenro. Okinyi ma kawuono antiere kae koda jolony weche mag uchumi ang'ami gi thuolo mondo miyangi moswa achiel kachiel. An gi mor mar bedo e twak kanya kora mojuang kod Sheila Olang men jalony wechegi mag uchumi. Sheila yawre kendo machiegni. Oyawre Cleophas. Kama chelo bende nyakura moge joang wantiere kae koda jalony weche mag uchumi CPA Evans Ogutu. Oyawre kendo machiegni. Oyawre Cleo. Nyakura moge joang noko pangi ne adhi poka bedo ka kod jo Migori kata jo mae kaunti ma Migori mondo mi wabedo ka achiel kachiel. Adhi miyo gi thuolo mana mondo mi angi konwa paro mantiere karka. Mokwongo en paro ma onyacho ni en ma awiye ka jatend migawo loso to wacho ni kadwaro nitiere mag kelo chike manitiere nikech ne gin amendment bills kama ne gintie ka koro neno ka gidho thuolo mar duogo gidhi ketowa kama chal nade chako DCP Evans Ogutu mondo mi lernwa ne kama onya bedo kaka wantiere tich ma CS CPA John Mbadi osetimo nyaka sani kotende kod kaka Medo Osuru mane penjo mapenjo kawuono Medo Osuru ni eyo ang'en ng'ato penjo kacha ni Medo Osuru eyo Medo Osuru eyo mane penjo mantie maduong' any mondo waduok kawuono. Erokamano ahinya Cleo, ing'eni seche duto miwinjo ka japiny winjo oko kanyo ka owuoyo chik mag omenda to paro mabedo ga kuom japiny seche duto ni nitiere kaka sirikal dwa medo ne osuru nikech pok ging'eyo ni chik mar omenda nitie clauses moko manyalo bedo ni hinyo japiny ma sani kaka nitie nenore kaka hinyo japiny ma nyaka walos ne changes to nitie moko ma japiny ne nigi nafu to koket chik no tiyudo ka japiny dhi yudo pek. Omiyo chik mar omenda mokwongo kane CPA John Mbadi who is my senior the profession nodonjo office ne wan gi expectation mang'eny ne nitiere kaka odhi konyowa mondo mi pek mar ngima mane japiny osebedo ka nitie goni obed reduced. An gima nyalo wacho for the duration makoro no osedonjo no wacho ka entie kacha ni chik mar omenda the Finance Bill 2024 did not require amendment. En gima nonego go piny. E gima omiyo kane wajowa matindo nodhi ng'anyo no wacho ni reject do not amend. To gima chanda gi CPA mapok obedo very open ni kosekawo
office mar CS ni to wacho ni nitie 45 clauses moko mane bere finance bill 2024 modwa duoko iwinjo seche mane wawacho ni reject do not amend chan waneno ni the concept kaka ne gicho bedo structured nok wane kama odhi kelo go yot ne japiny to wacho ni ne nitiere sections moko mane ber magi neno ni gin gi pachgi to ningo bed ni bed amended en no clear those amendments kane jopiny pok ogone wabunge koko ne giseketo memorandum amendments mane gi propose to the committee niya one clause nigi clause ni modwar amendment ba japiny kaka ne nitie to nowacho authoritatively ni finance bill 2024 ok wane berne nikech kata finance bill ma 2023 was under litigation mako kanyocha Supreme Court oyie niya there was adequate public participation monego bed notimore nade odhi mbele these 45 clauses ere kaka gidhi konyo japiny to ere kaka gidhi hinyo japiny sani nitie chike ang'wen mapani CPA John Mbadi otere bunge one en tax law amendment bill mang'iyo the general administration gima ochala umbrella duto ma kaka osuru osebed kichoko to gi areas magi fail ni nitiere gaps monyalo keto mondo mi loopholes mosebedo ka ji chamo osuru ok donjne sirikal gidwa kawo chike manyalo konyowa mondo mi gaps go otimno nade odin mar ariyo en procedures mano beno keto to gi public finance management bill number 3 and number 4 gige duto ong'iyo gi kategori ariyo oneno ni nitiere manyalo kelo yot to nitiere adieri king'iyo the amendments ma CPA John Mbadi kelo dhi kelo kendo pek koro wabro bedo ka wabro ng'iyo gi ni en mage madhi kelo yot to en mage madhi kelo pek nikech an adwa compare October 2022 kane sirikal mar Kenya Kwanza donjo the bottom up economic transformation agenda to gi October 2024 wang'iye gi jowa motiyo both itiyo ne sirikal kata itiyo ne private ing'eni 2 years onego bed ni inflation nitie nengo mag gik moko be medore to ng'ama ne an 50,000 to October 2022 ne nyalo dhi dala gi almost 41,000 something to sani ki an 50,000 tidhi dala gi 39,000 ang'o miyo magi timore ere gik ma wasebe nikech adiero onego bed ni progressively nitie kaka gigie bedo gimnafu ok ni kaka medo ngima medo dhi mbele te kaka imedo hinyori ne kaka gik moko wasebedo kwa kelo gi to wakelo chike sani wawacho ni chike go bro konyo japiny ing'e ni housing levy mano ket at 1.5 cha en onge pre Kenya Kwanza ing'e ni en gima koro sirikal ni mano kelo sani at 1.5 ohinyo ng'ama ondiki iwinjo shif gishani enyo onge okele mana sani iwinjo koro shif gishani kosekel tiwacho ni wadwa kelo chik moro mamiyi relief moro matin iye koro ikuongi mai ti ichalo ng'ama kudhi matin mondo mi kikene ni okamayi ahinya koro magi dute ma kwang'iyo particularly gi CPA Mbadi no wacho ni sirikal ni mai gi lwedo ni to temo no duoko ni kata ok oduok ni gote iwinjo magi gik moko ma moko dwa sani NHIF band nen ga around 500 to 1,700 to sani shif gishani dongen 2.75% manyiso ni gigie duto mane onge kocha kan gikelo sani ne kaka NSSF chon wachulo 200 sani NSSF bando dhi nyaka 2,160 manyiso ni at the end of it sirikal kungo mai to dwa wuondre na kelo chik moro mar konyi omiyo magi gik moko man wawacho ni concepts mane gikelo ndalo cha ne richo and we said authoritatively niya reject do not amend because these 45 clauses ana aseng'iyo gi kata gik magiluongo ni explainer to I'm not convinced ni chik ni ka gikelo pod nitie kaka wadhi yudo nafu kaka oganda erokamano ahinya Sheila Ulang nitie thuolo ma wayudo nitie parogi eno ka sirikal ne kawo amendment bills gi tero e od bura mondo mi yudhi otwagi ka ok ng'ato moro modhi kata mokolo gi mogolo gi oko ni japiny ok ng'e
chaka ima sirkal nosomo gimoro kuom ng'anyo ma in bende achiel kuom jogo mano ng'anyo kantie Nairobi oko ka mondo mi owite oko to nowite oko te kaka entiere sano duok gi ang'wen mana kaka winjo ka CP Evans wacho ka nitie business laws mana amendment bill ma 2024 nitiere tax laws nitie tax procedures kaachiel koda ka public finance management mano bende bill ma 2024 kama gintiere kar ka kendo imedo weche mag osuru e wi japiny ma tayari struggle kod ngima kata pek mar ngima owinjo matek ahinya ketwa kama chalande gi telo mane wach ni broad based mokawo jogo mane nitie the other side kendo koro orero gi sirkal tachiedh nade polin maka erokamano Cleophas anyalo siro gima wadwa wacho kae ni nitie gima waluongo ni spirit of the bill ma gima omiyo nwa mor kane wacho ni koro wan a broad based government nikech nwadwaro ni ka CS Mbadi ni kacha to olos chike masiro miyo yot ne jopiny mane monego bed priority mokwongo kabisa to anyalo wacho ni osuru ok en gima rach piny ka piny ji golo osuru pile koro kik kaka wan joma nodhi e ng'anyo nwatemo wacho ni ok wadwa chulo osuru mano ok en gima watemo wacho ni osuru ni kata ka wachule nyaka wang'i ni budget gi kaka wadwa tiyo gi pesa ni wazingatie kata wang'iyo ni japiny mantie kata Migori County wakacha japuonj kobiro kawuono to ng'iyo slip ne kaka ni wacho maber ni 2022 nyaka sani wane 2024 en ang'o matimore kode gimokwongo manyaka wang'i en ni ji adi mondike Kenya kae gima sector molongo ni formal employment nikech ng'eni ka wacho ni wachoko osuru e kuom jomondiki ineno to ji adi mondik mantie formal sector to ji adi mantie informal sector yani ji adi ma tiyo to gionge gi slip kata osuru magichulo king'ado gi e pesa gi cha Kenya en piny ma informal sector kata joma tiyo maonge gi salary ka ng'eny moingo jomondiki dhi okadho atamalo 80 magi joma nitie informal sector magi nyiso ni in gi kiosk ni moro kata in kari moro miuso nyanya moro kata omena ni moro miketo kanyo bas mama mboga gine magi ng'eny moingo jomondiki to ka waneno bill mar omenda moket sani o target kata ong'iyo ahinya joma yudo mshahara e giko mar dwe koro ing'eni dhi tinyogi kabisa nikech ka wacho wach shif sha gine midhi ng'adgi ka wacho wach housing levy gine midhi ng'adgi to gini kikawo section matin magi jok ma oluongo ni gin gi purchasing power msara mimiyo gi cha emomiyo gidhi to ginyiewo alot to ginyiewo gik moko e chiro to giduogo koro inene kikawo purchasing power cha ti ikawo ti irido negi matek mano miyo jopiny kata kumodwa dhi mondo kawe alot moro japuonj moro dwa dhi kawo alot nurses moko dwa dhi nyiewo gik moko kamano mano bedo matek koro iyudo ni kata kiwacho ni uchumi dhi maber Kenya sani to ber cha japiny mani piny kabisa ok winje koro an narito mondo ane ni bill mane biro kawuono ni nowacho ni reject don't amend arito neno ni bill mokel sani ni ere kaka odwa tang'ona ni wazingatia kata wang'iyo ni joma ni piny ka kabisa ere kaka wanyalo bedo ni mondo wakonyi to nitie yo apa ni wabodonje kaka wanyalo konyogi apa ni koro wabodonje mos mondo kaka wanyalo konyogi gisani to anyalo wacho ni nitie koko gik mano wabedo go gi koko mang'eny magidhi to gigolo to kizungu wacho ni the devil is in the detail yani samoro mana kaka iwacho no anya dhi tagol gik mane kaka nadhi ng'anyo kana neno ni taulo mag ria kata sanitary towels ne dwa bedo taxed kato gidhi to gitemo amend wane joma nowacho ni do not amend reject ne gitemo amend ka giwacho ni koro wagolo kibichulo usuru e taulo mag ria miloso Kenya ka ineno to wachako penjo gini to taulo mag ria gi adi miloso Kenya ka wayudo ni onge mino ni podi wadhi chulo pesa mang'eny e taulo mag ria ka nikech pod ng'eny gi bowuok oko koro mane kaka nopuonjowa ni kata ka giwacho ni waloso gik moko nyaka wadhi to wang'iyo ni in details en ang'o exactly magiloso kata magigolo kata magimedo erokamano Sheila CP Evans Ogutu e thuolo mwaneno karka sirkal ne nigi maino mare kata budget mane somo mar higani ka dwe mar 6 en mar bero lwasi mag jok madaloso mwandu pachoka nowacho ni gin local manufacturers kod kembe mantiere e piny Kenya e chike makoro kel karka mabende iwacho ni mokwongo en mano mara
nitie mar digital marketplace. Ka en osuru mano makoro nyaka bed ni gichulo magi jo ohala mawuok oko mawuok e pinje maoko ka gibiro pacho ka mondo mi giti e kin mamoko mantie giyudo thuolo mane mar tiyo loso lwasi makare nikech moko kuom gi machulo osuru man malo pacho ka imedo ride bedo wan gi nyalo maromo piny kae mar loso mwandu ma jok mane oko ka loso kapo ni girengo kaluwore kod chike mag osuru. Erokamano ahinya. An kang'iyo matut proposal ma CPA John Mbadi okelo nitie kamo target godo the investors mobiro pacho ka loso mwandu to gi kaka mwandu no nyalo dong' ne sirikal. Giwacho ni at least seche ma iloso mwandu to reserve ma nyaka dong' ka en at least 15%. Mano onego bed ni bedo ka mondo mi pesa ma iloso Kenya ka kik bed ni pesa no dhi oko te, which is a plus. Ok onego bed ni ng'ato biro to loso mwandu kuom jo Kenya to kawo pesa to dhi go oko. Onego wabede nikech nitiere kemni moko ma gin Kenya ka to gin gi bede gi moko oko mar Kenya. Koro kwa yie ni pesa gi ma giloso Kenya ka ni dhi oko te, mano gi kawo pesa wato gi dhi go oko, which is a plus. Aneno ka CPA John Mbadi kendo target kabisa the digital marketing. Any let us be very honest. The generation manitie digital market ng'eny gi ata malo gin jowa matindo. To seche mowacho ni odwa target kendo the digital marketing space mondo mi sirikal o tax gi. Ano katamora ushuru. But ere infrastructure ma sirikal oseketo ne jowa matindo miwacho ni aketo numa gima manyalo keto uma yot mondo mi gimoro amora mutimo online koro wanyalo tax. Iwinjo mane gima wawacho as young people. Ni seche ma idhi juogo ushuru, ket infrastructure and structures in place ma ng'ato nyalo neni the government is providing. Most of people gimomiyo yudo ka jowa matindo ne ng'any about the taxation, ng'ato chandore kien oyudo kata data. To the online, to timo the professional services manyalo timo kanyo to jogo chule. Tiyudo koshuru ma sirikal koro biro go ni malo kabisa. So the struggles momiyo jowa gi dhi kuonde go nikech onge thuolo mag tije. Iwinjo. Sani gichako ng'eyo iluongo ni food delivery. Jowa moko ma services. Ing'e gik ma ng'ato kiyode chiemo online kacha nitie osuru ma koro gimedo. Manyiso ni sirikal temo owacho ni broaden tax base. But in essence, increase your tax rate. Gimomiyo wacho kamano. Seche moko pesa ni mani oda go chiemo no se ng'ade. En net cha. Iwinjo kaka sirikal nitie. En net nikech seche moko no macha ne take home. Idong kata galofu ni moro 30 emi wacho ni da cham. Seche moko gimomiyo kori oda nikech thuolo mar dhi omo chiemo no emano tami. Koro wacho ni oda online koro bi. Sirikal koro menyo kanyo. Mazo ni onge thuolo ma sirikal dhi weyo iluongo ni gap in terms of all taxes magidwa timo magidwa timo. Riding and hailing services. Koro naseneno the services ma gidwa timo online kata iluongo ni digital space mane wacho ging'iyo matut yore duto ma ginyalo juogo go ushuru maonge kama ng'ato nyalo dongo. Wan gima wacho ni those are proposals mane nitiere kata finance bill 2024. To ne podo kwa winjore gi sirikal nikech pok wabedo piny mowacho ni sirikal is doing ABCD infrastructure mondo miyo make sure ni ngima jowa matindo bedo mayot makata kidhi online space no tiyudo ka en gimoro michulo ushuru ka in gi yot nikech at least sirikal be yudo kaka sapoti. To kitime kiin e tekruok ni to jowa matindo mabe onge employment opportunity gimomiyo ne wacho ni iyudo ka jotendwa moko ne dhi e graduation to wacho ni kawuono graduate to gima ok wanyal singo nwen tich. Iwinjo. Koro nego chuny jowa matindo. Koro gimomiyo ne giyudo ni how do we survive out of such a harsh economic times. Emomiyo ne gidhi e spaces go. Koro sirikal of course they can tax, Mbadi nyalo tax kaka wacho, but let them on one hand put structures manyalo konyowa. Kamano. Mana kaka ilero akela Sheila bende TWAK mondo lernwa wan ka gima ni digital economy ma sirikal osebedo ka dhiro ahinya e bwo mano bottom up economic transformation agenda margi kama ne wacho mano mar beta to kit economy ni wacho ni dhiro chenro mopogore e mbui. Ere kaka irango ni infrastructure chopo kare nikech waseneno
joma ntiere taxi kata jok ma tiyo gi online gi jogo sebedo ka nie ng'anyo kinde ka kinde. Jok ma timo transport ne kembe ma ji oda e chiemo gi gin jok ma nie taxi business bende ma kata mag riembo apiko e yor mbui. Jogi bende kale chiedh nade gi kama gintiere. Infrastructure ni machalane monego bed ni loso. Nikech sirkal chulo osuru jogi ok otamre. Bari chulo osuru nang'o matimore. Ochalo mana kayo hospital. Achulo osuru to kayudo yath hospital. Achulo osuru to ndara ok los tamadhi go hospital kama ntiere. Sirkal otime yo machalane mondo mi kata ka jopiny ikono mondo chudi kik gine peke chweche. Hapa ni penjo maber kabisa. Wan kaka rowerni gima omiyo kata sani wa increase gimoluongo ni civic education kata wa medo bedo e siasa mang'eny kabisa en ni waneno ni samoro sirkal kata jomobet kacha ok ne pek ma wan go. Gimokwongo inyisowa ni wadhi skul. Isandori michandri midhi skul. Samoro minwa uso kata dhok. Samoro idhi kata jodala wogo ni arambe mondo idhi skul. Idhi e university, itieko university. Sama koro isetieko university cha, graduation inyisi ni tich ting'e ni koro onge. Lakini un joma tindo sani, gima ber en niya, unyalo dhi e digital economy, ikaw kari moro iloso maber kata kiloso ine TikTok gi simbi ti uso ikaw goods kata itero kamacha. To an adwa siro ni mano gima ber kabisa. Hapa ni piny ma wantie sani kik ibed piny ng'ata matin kik ibed piny ni rito ni ng'ato ndiki tich. Nikech ka gindiki samo ndiki tich to gineno kaka ging'ado msara sani mang'eny kabisa. Koro ber onge ng'at moro amora ma bo wacho ni wan kaka joma tindo te ibo ndikwa tich mamiwa salary. Oningo wachako wala wane kaka wakonyore wan owuon. To sirkal achiel ni moningo bed ni ndiko wa tich ni. Koseneno ni ok onyal ndiko wa tich, ok onyal duogo kendo to hinyowa gi matin moro ma wayudo cha. Awacho kama nang'o? Awacho kama nikech kineno taxation magidwa kete digital economy versus value kata gimiyudo kisechulo osuru cha. Mache kuma wach bedi. Adwa miyo example achiel. Anatiyo oko. Mugi katie piny milongo ni Denmark. Denmark atie health sector, pharmaceutical, igni abiriyo. Denmark kani neno slip na ni ng'ada 47%. Atamalo 47. Mano buoga kabisa. Nikech kane pok adhi kacha na Amerika. Amerika nok ng'adwa mang'eny kama. Tachopo Denmark. To moko ng'ato ni, idwa ng'ada pesa mang'eny kamacha. To Denmark, kidhiye, gimomiyo ne amor manyisogi ni kauru kata tamalo 50, en nikech kidhi kacha osiptal kidhiye nono. Security. Kata nyama nyako kan anya wuotho nikech ang'e ni police nitie gi gintie. Ka dhi e school ineno ka school okichul kata kichulo tichulo matin kabisa. Ineno ok wanyal kao Denmark gi Kenya to wakete ratil achiel. Mano ok en gima temo wacho. Gima temo wacho en ni jopiny onge chieng' ma gibong'ur e weche mag osuru ka gineno ni pesa gi cha itiyo go maber. Wan wapenjo mana very bare minimum. Adwaro ni kadhi sani nitie joma nie dialysis oloko ket SHA shift pok giyudo dialysis gichulo kendgi nikech tungni moro nitie kae. Sani wan gi jomo ndike tich ka gindike gi tich gichulo osuru mani malo kabisa to gihinyore. Adwa miyi example mar ariyo. Nyocha kae adhi Rongo, Migori sub county ka wawuoyo gi jopuonje. Jopuonje ka nyisa ni atamalo 42 kata 47 sani eming'ado gi e slip. Koro ka in japuonj ni en onge gi nyathine modwa ni mondo pidh kata mondo ter school. En tiego. Koro japuonj ni ing'ade mang'eny kama to kodhi hospital ichak inyise ni shift shacha nitie kaka ok oti kata ma ok okava kata macha okava. Koro in jopuonje gi kaka mae kaka treat gi to nyithindwa ema wamiyo gi mondo gipuonj. Iparo ni ginyalo tiyo maber? Ok ginyal tiyo maber. To magi jok ma waneno ni mondo gi build nwa economy wa gipuonj nwa nyithindwa mondo wabed gi that base mar population manyalo tiyo maber. Gima watemo nyiso sirkal en ni taxation onge shida. Kauru usuru. To samuka usuru cha ng'iuru ni uwe Kenya jopiny. Example mar ariyo. Joma ni malo. Kenya wantie gi this flat rate en 30% CPN, 30%, 35% ma income tax. Income tax bracket sani en up to 35. En up to 35. Donge. So atamalo 35 emichulo. Wang'ia ne pinje maoko. Kech Kenya weroga winjo weche mag IMF ahinya. IMF ni America. Penjigi ni income tax gi chalo nade. En progressive. Manyiso ni ng'ama dhi malo mayudo milion 10. En bok nyal chungi atamalo 35 cha. Dak wakaw mano. Dak wakaw gima chal kamano. Mondo wambi waket kae.
Koro yudo ni joma piny ngima pod watemo manyo gi digital, watemo ni ng'ama oyudo 3,000 ne cha ema pod wachak ng'iyo ni wadwa yudo nade kosedhi otimo digital services. To nitie ng'ama obet piny sani kata kembni mobet piny sani mayudo million gi million kaka msara gi kata e giko mar dwe. To gin pod gichung' achung'a e 35%. Kama jowetegi nitie. Why? Ang'o miyo gichung' kamata? So nitie policies kata nitie examples ma wanyalo ng'iyo mondo wa implement mondo wane ni nitie fair level moro mal fairness. Nikech kok watang' Cleophas, Kenya bolokre, Brazil gini, gi kuonde moko ma inyisi ni GDP wadhi maber, uchumi dhi maber. To uchumi madhi maber ni en mana ji adek kende mobet malo kacha ma winjo berni. Wan jo modong' piny ka onge gimoro amora monyo wacho ni wan wawinjo maber. Koro sami ka ji odhi mbele kanyo to ginyisi ni GDP mar Kenya dhi maber. Sani king'iyo dola gi shilling dhi maber. Aya sawa. Chung'ane sani idhi kumoro kata Kuria kacha kata Kuria East sacha. Ipenjgi ni to chak sani unyiewo pesa di. To be in gi pesa mar nyiewo chak cha. Macha ema is very important. Ema otemo nyiso sirkal ni ng'ini japiny cha kata kukaw usuru no ere kaka onyalo konyore. Erokamano ahinya. Millicent Adhiambo in Kisumu. Manye jo Kisumu ipenji ani penjo ma Shila wacho kani. Abich in Homa Bay, manywa jo Homa Bay. Jo Mombasa oko ni kanyo. Kachel koda ka Kisii Crispin Otieno koda joweto moko ale abich kani Homa Bay jo Juma kani Migori. Ma Migori kan wawinji ahinya. Kan kalipo na wale thuolo mar chopo kar kacha achiel kachiel. E piny ma jok mani malo mawinjo maber. E mathoth molo jogo mantiere piny. Gichopo kama chal nade CP Evans Ogutu nimar gin jogo mantiere piny to gine machak ineno ka gima imedo negi osigo to sirkal nogo no mantieni e machak wacho ni jok mayudo sara mamalo okony jok mane piny chulo chenro gi moko mag thieth kuom ranyisi mag udi nikech wacho ni kok idwa ot ing'adi pesa dwe ka dwe in ichamo sara iwacho ni ok adwa ot aya sirkal koni gola idhi timo nade pesa no dhi konyo ng'ama chielo maonge ot chenro gi duto kama jok mani male mawacho ni uchumi tegno to jok mani piny to winjo pek mar ngima wane risk machal nade kaka piny. Erokamano Cleo, adwa wacho ni mondo mi wang'e ni sani ng'ama tayo office mar treasury en CPA John Mbadi dong kamano. To CPA John Mbadi ne en CPA kata ka pok obedo CS treasury. Manyiso ni ne en gi rieko mare mane ok oyiere ofis no kaka clerk. Aparo ka pod en e od bura nowacho ni economic advisors moluoro president gin economic saboteurs. Manyiso ni kar konyo piny to gimedo mana thiro. Sani kanoyier CPA John Mbadi jok manowacho ni saboteurs ke ema nyo ochako bedo go piny be ema gikelo go paro ke. Lokruok biro ga kaka donjo sirkal. Koro ineno gima koro inya gi CPA. Ok noyiere kaka jalwedo, noyiere kaka jatelo. To ok onyal bedo piny gi jowa manowacho ni jogi saboteurs. To gikelo go chike, ok chik ma okelo adieri gi sani mana nyalo wacho openly manyalo siro ni apart from very simple thing. Donga nyisi ni mane gikelo en chik mokel sani manyo onge. To wacho ni kaka chef gi Shami wacho ni koro gima dhi konyo go jotich ni nwang'adu ahinya wadhi miyo relief. Iwinjo gini nyo onge 2.7% 2.75% nyo onge ne en 500 to 1700 nif. Ok inyal kelo nwa gimoro mang'ado ji kabisa ti wacho ni adhi golo moro matin e wiye maluongo ni relief. Omiyo an kipenja ila nanyalo duoki ni a structured sani nenore ni senior CPA John Mbadi pok owinjo gimomiyo nwadhi e ng'anyo nikech cost mar living ni malo. Manyiso ni pesa mano wanyalo bedo go ofuko wa ne tin kaka jopiny. Wang'iyo ni chakre 2022 nyaka sirkal ni ne kaw. En ang'o ma japiny osebedo ka neno go yot e ofuko ne nyaka sani? Onge. To en ang'o man waneno ka sirkal timo momiyo iwa ne wang' kabisa. Nwaneno ka ministers moko rwakore gi sama bechgi ng'eny, opulences, ne nitiere kaka budget obedo structured, miyudo ko office achiel nigi over 100 million in terms of domestic travel. Dhano dwa mano no wuothi, iwinjo. Koro nwayiere nikech nwawacho ni kuongi cost nwa programs mag budget, iwinjo. Mondo mi wastage mane sirkal odog ang'owa piny. Iwinjo gimomiyo nwadwa gino. Ka wastage odok piny,
manyiso ni pesa mang'eny dhi bedo diverted, gidhi bedo gibedo apportion mondo mi gidhi konywa development gima dhi kelo yot ne japiny. Iwinjo? To ma pok waneno kotimore nikech kane president obiro kane waseng'anyo nowacho ni budget cha ok odhi kadho kamacho duoke piny. Iwinjo? To gima nochako timo in one hand en ni nodhi osign gimiluongo ni appropriation bill. Appropriation bill en teko mar tiyo gi budget no as is. Iwinja? Owacho ni finance bill kaka dhi choko ushuru nitaduoko piny. Koro nochako wacho ni nikech aduoke piny tachaka sign appropriation bill manyiso ni kopo ni ok anyal choko pesa yo tabro olo. Manyiso the status quo mar gik momiyo nwa ng'anyo pod nitie. Iwinjo? We wanted that changes to be effected mondo mi japiny onene ka pesa ni ofuko gi. Adieri pesa onge ofuko japiny from the county level to the national level. Iwinjo? These structures temo dwa kelo onego gimon triple effect mwadwa ng'e chikegi. Niere kaka pesa dhi bedo ofuko joma tindo, jowa madongo gi ng'ata. To ka onge triple effect mar gino on a short term to pod wadhi bedo mana gi pek. Onego wang'e the structures mowacho ni nitie. Mbadi nyo wacho gimoro kane en meetings moko makoro ne koro miyo wachako shuko ningechi trust deficit marwa gi sirikal ni piny. No bukore ni en office ma en go gi sida sani ma inyo county en office of control of budget. Ni office of control of budget tamo counties gi yudo pesa gi yo maka kare ni ka gisegolo pesa to pesa ni onego dhi adhiya. To gimomiyo waketo constitutional office kaka office of the control of budget en niya ong'ira tiro ni pesa mwaore counties gi bigolo gibe gitie yo makare. Ok apar ni a professional mobedo employed kaka control of budget nyalo bukore ni tamo governors mana pesa gi auyaye. Otamo gi nikech seche moko ng'ato kaka dwa gole gi kaka dwa tiyo kode onge kaka gino dhi konyo japiny. En kano biro kacha to nosewacho ni loopholes nitie kata KRA ok choki. Kama ne tiyo maber ni to wacho ni ya temuru comply. Ok wach ni inan kodi gi shida. Koro ko wacho ni usuru nitie modwa no medi ok watamore. To ere programs moseketo mondo mi ushuru gi utie yo makare. Iwinjo mane gima wacho as young people. Egi mena ka Shilo wacho ni ya no yie chulo tax even up to 50% because services ni nyalo ne. Iwinjo. Wan wa yie chulo usuru no kaka gidware no. To badi okuongo address the loopholes mano wacho ni ya mbadi ka anitie shida kuongi dine oula mwachoko matin gi dine oula mondo mi wastage gi otimre nade ochung kise dino oula dinwa gi chike kaka idwaro medo ushuru wabro bedo very open mondo mi wayie ni mondo mi timre nade nikech as is now onge ber mwaseneno kata mana sani mane wawan gi broad based ni broad based an pokanene kata within here in the city kata Migori County mwacha ni ya nyaka ne mbadi gini koro ka office to koro wan gi yot nyo aneno ka Migori County wa no ng'adi nyaka sitime osiptende. Iwinjo ni ya governor nyo wacho ni pesa pod deko mondo mi odonje ka e county to ere kaka pod deko to ni wacho ni koro pesa nindo Homa Bay. Iwinjo dogi gimano wacho iwinjo to Homa Bay chigni Migori koro ere kaka koro pod deko ma nyaka sitime ng'ado koro wacho ni ya ajo matino wawe wach mat pesa nindo Homa Bay wang'e kaka ginie duto taxes magidwa kel nyalo konyowa. Erokamano. Adan magparo kanyo sa ng'weno sero monda ka yuwa masani mondo mika waduogo waranga ne chenro mamoko ma sirkal osebedo kaka timo omenda makori jogo kata ka ne budget ni ikeyo machal nade machal mantie madhi e county manyaka sani ywaruok ntiere ni to chal nade kama gintiere kind weche mamoko mapod wabiro luwo ni bang' yo makao sani kik idhi mabor. Expect kushinda? Nilikuwa tunajaribu bahati. Iganji kuna venye umeipangia? Niende pale shuru, niongeze yenye niko nayo, nitoe kaboda man. Senke. Hello. Wape top shota. Acha nikupe hapa hivi goodie bag. Goodie bag ingine ya Gen Z. Mavijana wa pale wa nyama, tujipange na view sasa. Ang'o setimore ne joma ne ochweyo Uganda wa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani?
mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kidwa yudo werni kaka skiza tune mari, dial *860*418#. Par ni Citizen e od jower duto. Seher, I love you Seher. To onge kata odiochieng' achiel ma an anyalo timo ne gik ma kamago. An gi wach moro maduong' ahinya kae. Bende ing'e ni Kunal ooro ne Seher voice message moro kanyo. Ting'e ni mano ok en voice message. Mano en time bomb. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, sukari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Nekora magijoma chiegni mor mara pod ikete kar ka e chenro ni mara mbako romo wamedo rango achiel kachiel ka ni gin mage. Aya, penjo ni ang'eni ok wadhi neno kachiel to orgi e mbui mago mag Facebook. Ne Sheila kachiel koda ka CP Evans Ogutu. Odinga Darlington Nyang wacho ni ber mar chulo osuru ma waseneno for the last 2 years gin mage. Mr. President, we kik will ni next year kende modong mar tich, then wadonje campaign mode. Okinyo Chogo wacho ni sani eka koro mibadhi dwa chuoyo chieng'. Wacho kanyo ni nikech pesa thoth, awuoro pesa ni thoth. Wach mibadhi de bed ni fuok mantiere kata mwalose no nego bed ni dino ni. Yes. Koso gin rode mage mantiere. Yes. Waduoko kode kanyo kapok wadhi e twak machielo madhi bedo kwarango ka. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni medo osuru ok rach. Rach biro sama koro osuru idho to ngima medo ridore ne japiny. Jopiny owinjo ne gima osuru konyo gigo. Osuptende onge yedhe, jopuonje ok chop dwachgi, lakteche gomo. Donge nitiere wach mopondo e medo osuru ni. Chal ma osuru donje ufuku motuch. Medo osuru eyo kende bende dhinyo jopiny, mane yo makende madhi jopiny. Owacho ni kendo nyalo medo weche mamoko bende, owacho ni kaka masiche matimore e apeyni kod mamoko, nikech mae dhi miyo kata PSVs moko bende dhi medo kata bech wuoth. Dhi miyo gitemo dhi rounds mang'eny e apaya mondo mi girecover pesa
mago mabende biro kalure kod osuru mano mikawo kuomgi to mae nyalo keto ngima jawuoth kamarach. Mogik wacho ni ka osuru mago mag jotije mag man gi payslip dhi medore. Aneno ka mbele ka thoth ji ndikore giwegi gidhi wuok e tije andika nikech sani jal mondiki hinyore zaidi. Sirkal ema dhi faidika, ok en gima ni kare. Aluo TWAK moja inako. Erokamano ahinya kuom ote mari. Frederick wacho ni Kenya ni usuru Medo wang' ka wang'. Aya. Tai Calvins wacho ni usuru golo okrach, but ka isegole titiyo kode marach, igero go udi, ok inyal claim even kata ok inyal afford. Mano ywak mabontie kara ka. George Ondulo wacho ni medo usuru pod medo mana hinyo japiny. Mano wach man kanyo. Millicent AO wacho ka ni asedonjo to penya uru ni telo mokalo nok tim dongruok. Momiyo telo masani nyaka medo usuru ne jo Kenya mayuto ne piny. Mathoth anga duogo ka mondo mi anga kawa ne ote mantiere kar ka mawuok kuom Jovedi Orodi mabende nitiere kar ka uru mana ote ne CP Evans Ogutu kod Owigo Lang Shila. Mago ote mosedonjo. Mago Vedi Orodi mabende ni mbui mar Facebook kama gintiere kar ka. Mana ote moyudo kar kae. Achaka kodi Shila kaito bang'e anga yuda paro kuom ote masomogi kuom CP Evans bende. Mana mantiere kar ka. Ywak ma jopiny ntiere godo nikech chalni mane kama nitie to rot maduong' walose en mibadhi. Kokodine gigi duto dhi bedo ka chopo kare. Mibadhi shida maduong' kabisa. Mineno ka ji mang'eny ywak ni kata choko shurugi. That trust deficit mane wacho yie ni sirkal kata kawo pesa cha. Ben ng'ama wanyacho ni wayie ni kanuru pesa cha kendo itawa maber. Mano onge. Koro ushuru ni kata choke to chok maber. Sama waneno ka CS Mbadi biro to leronwa gik moningo bed notimo ka. Oningo bed ni bathe kanyo be. Ochako siemonwa ni wastage mane waneno cha pesa mane diedeti ketho cha. Kama kaka wadwa chungi. Weche mag mibadhi kachakore national level nyaka county level. Kama kaka wadwa chungi. Weche mag mibadhi ka wawacho to samoro ji paro ni wacho cha sirkal mamalo bed rais kata bed apana. Wacho ni kate county level kai weche mag mibadhi ng'eny. Kate CDF. Samora se biro ka wacho gani jothuru ntie kuonde ma wadhie miwinjo ni CDF ntie tiuso basari. Samori winjo ni ngafcha ntie to kineno kaka itiyo gi ngafcha bede mak mana dhogi nono. Nikech that level of mibadhi kata the level of lack of accountability kata transparency. Samoro wan gi situations ma oken kata ni mibadhi as much as in that accountability kata transparency gi kaka pesa ni otiyo. Samoro an kaka karungu sani adhi kacha to kaseyudo ngafna cha to wiya wila gi kuonde modong te koro dongruok teka kelo mana dalawa ganyuolawa. Ok na kwalo pesa cha to en mana ni atiyo kode nade nikech sani komiya responsibility ni mondo ang'i county te to pesa cha akawe te taketo e sub county na kende kata pesa cha akawe te taketa karanyuola na karungu cha kende to wiya wil gi jomodong mantie sub counties mopogore macha be ok ber. Koro wacho ni sama ne gibiro ni giwacho ni wadwa choko pesa mang'eny de ber ka gitang'onwa ni sama otimo kamae measures waketo in place kama kaka wadwa attack wach mar mibadhi ne jomondik tich e sirkal. Sani giwuok gi system I think is very ambitious. CPA ibo comment kai. Very ambitious mar e-teams gi kaka koro gidwa optimize tax collection KRA sani koro dwa make sure ni kati ilorori mana Kisumu kumoro kacha to intie kari moro moningo bedni suru ichoke to gidwa oro ji mondo dhi ochoke. To ancha ne giwacho ni gidwa keto foot soldiers madwa biro duongo nwa dhot ni pokichulo ushuru man to gitema to ngendi wadoka kendo Kenya wang'anya maber kabisa. Mano kik gitemwa. Gimatemo wacho ni kar mondo gior jo KRA ka mondo bie dhot ka ng'iyo ni wachok ushuru. Gior gi ane county offices. Gior gi ane offices mag MPs, offices mag kamano mondo gicheck mondo gipimane ni pesa ni tenders gi ominga to pesa ni itiyo go kama. Then jopiny nyalo chako bedo gi trust cha nikech kitemo wacho ni wan kaka jopiny kende wan e jok mok dwa chulo usuru to mano be iriambo nikech jok mantie sirkal waneno kaka gitiyo gi pesa okwafuo. To bende irango kar ka jogi duto wacho ni medo usuru okrach.
to benefits mage ma wayudo kawuok kar ka. Mano ote mawuok Mwalimu Joseph kawacho ni medo osuru ok rach, but if we can't see the benefits mag osuru to mano wadok mana e ndara. Wacho ni we teachers almost everything is taken as tax. Mano kaka jopuonj mantiere, and in the hospital kaka outpatient mantiere mobedo capped at 500. Mano kama gintiere. Sheila, en which bar mosebedo godo kinde gi duto gin jotelo ema ok ni kare kod mibadhi mantiere kar kae tinya thiedhe yo machal nade. Loko telo nyalo kelo mano ka jok matiyo apisno ok gol. Iwach ni kata gidhi golo mbunge ni mbunge ma ok time kata mbunge ok tere kocha. Mbunge nigi ji ofise. Ka en county ni wuok to we jok moko e ofis kacha. En gima kigolo tigole gi kuku mare te koso nego beni range yo machal nade mondo mi wathiedhe kata ka wasu nikech higni to thoth Kenya osekalo higni 60 gi wiye kama wantiere kar ka. Ingeni ok wadwa gimoro ni wa rely on personality mar ng'ato. Ni an kora ero Sheila ni maero ni ok bikwalo mayie ni ok bikwalo pesa. Kiny to kiyudo ng'at moro mopogore. Embomi wacho ni gigi nyaka bede chik. Nyaka waket structures in place. Mamiyo weche mag mibadhi watieko nyadichiel. Ok wanyal keto ni warito ni mondo wang'e the goodness kata ber mar chuny ng'acha chunye ber koro ok bikwalo waketa kata very clear structures in place. They are there. Kata sani kiwuok ilalo kitambulisho ni. Don't want gi structure in place mawacho ni the car OB number kati dhi Huduma Center kati tim kama. Why can't we do the same? Ne weche mag mibadhi. Dakwa wach ni koro wadwaro transparency. Gigi ntie. Unyadhi kata watim the benchmarking kwende mang'eny kabisa ma is very transparent. Idhi e website sani ko dhie pinje maoko kaka wan mane wasomo London gini ka kidhi tiya website titango ni county ni en kanye. County na en Migori County no mi 10,000 mar nyiewo yath cha ineno kaka cha umi link ichake link ni idonje hospital Migori district yath makama sani nitie procurement system very transparent. Maonge ng'at moro ni podi chandri wacho ni ke samoro jibe nyalo tiyo gi weche mag mibadhi riamboni samoro ijatelo to onge gimikwalo to koro ji dwa chaka go inja ku samoro onge gimikwalo. Koro transparency gi structure cha konyo mondo oging gik moko kaka mibadhi timore to be konyo joma nie tich masani tiyo mondo giwach ni kikibika iwach na kwalo pesa mar ngafa dhi e chomo ndine kaka otiyogo mondo ipenj questions mora midwa penjo. It is very transparent ine kaka itiyogo. Erokamano ahinya. CP Evans Ogutu, paro mag jopiny ka miwinjo gi kar ka jogi wacho osuru ok gitamre chulo to gima osuru ne dhi timo ema ok gine. Iwacho ni kata ka mentiere kar ka kata kimedo ready nikech John Badika noloso CPA owacho ni nitie fuok mantiere ka kata bed ni gigi duto timo Kenya kaka timo gi kuor de ok gidhi IMF kama wacho ni wich kuot mako gi kaka luongo Nigeria Rwanda Kenya odongi titie ko dakika 30 kata kine kushiri gimide mi kata ko mi geti wuok mana kine magintiere kar ka mondo mi kik wachop kuro kama nitie gi pach jopiny gi Kenya lo medo. Erokamano ahinya. Mokwongo dawach ni winjo mora winjo kopenyo ni for the last 2 years ere kaka medruok mar osuru osekelo lokruok kuom ngima margi kaka oganda. Anyalo duoke kanyisi ni an gima ng'eyo gi gima aseneno higa 2 mokalo jowa moseyudo teko mar telo emosebedo ka yudo pesa moko mwakia kuma gigole giluongore mani delaru iwinjo lakini japiny adiri for the last 2 years pok waneno ber ma japiny otimore nade oyudo gina jok minyalo lidho ka bando ma en angela ma kogol ng'ato ni konywa kata rambe to ng'ato achiel emonyalo ting'o kata 500,000 okelo ni arambe iwinjo magi ng'eni mana pes jopiny to in kaka common mwananchi for the last 2 years ok waseneno ber ma e gimomiyo wadhi e ng'anyo iwinjo. Mar ariyo medo osuru ok rach to service to nyaka wayudi. One, medo osuru rach nyiso japiny ni nitie level moro ma ng'ato nyalo stretchi mok inyalo afford. Awacho niya jowa mondiki manitie gi payslip gi some of us ok ondiki to jowa mondiki inyore. Ingeni we must stand with the informal and formal. Jowa mondiki indiki ne salary tidwa ng'ado usuri moko nyadi 4 kata nyadi 5. Iyudo ka ni ionge gimoro ingeni let me just tell you the universal health coverage mokelni under SHIF and SHANI ober ndi nowach ni the concept mare en ni ng'ato ka ng'ato ma ni Kenya ka onego be ni yudo thieth en nengo mayot iwinjo
to nengo mayot to at the end of it gimidwa charge ng'at mondiki en gima literally he cannot be able to afford. Ang'o miyo waa e tax bracket manyocha nitie kaka mag NIF mano wacho ni minimum of 500 to maximum of 1700. Ang'o miyo ichako idhi ne ng'at mondiki kidwa kelo shani tikele ni a 2.75%. Manyiso ni at the end of it nitiere level moro ma kata ka joma moko ni wacho ni medo shuru ok rach, nitiere level moro ma komede to you take home ok en gimoro manyalo even fund the most basic thing kata mar odi mar chiemo kende. Aya kwa dhi issues ma pod giwacho mar campaign mode ni maybe wadong gi achiel to wadonje campaign mode. It is true. Inge gima inyo adieri gima inyo is the political structures and the political class mawango. Nikech adieri ka ji odhi campaign mode ji dhi pogore dhoudi iwinjo. Koro kati inyori ti jaluo to wadhi uru kan ni odwa en ot achiel. Ki inyori to ino kuyu wadhi uru koni. Ki inyori to idhi akamba. Koro the political class bro yudo chance magidonjo go e kindwa tipo gwande common issue ma inyowa kaka jopiny kaka jowa matindo pod bro ma inyowa. But one good thing ma sani anyalo wacho ni it will not take a day but eventually it will come. The issue mag tribalism kata dhoudi dhi rumo. Nikech chon inyalo penji ni what is your mother tongue. Mother tongue mari ne en dhok ma mamani literally ne nyalo wacho. Sani nyithindwa mang'eny kata e udi mwawacho go such kind of mother ni nyathi wacho go dholuo kata wacho go akamba onge. We are growing up to a new generation ma bro wacho ni Kenya is one and we cannot be divided on those political classes. Koro gima temo wacho ni osuru manitie as is sani an kapacha chik mano se mimbadi mar Supreme Court cha do no miye 2023 finance bill ni oti no ningo ng'iye areas e iye ma pok obedo optimized o make sure ni gibedo optimized mondo mi ochoki ushuru kati kel chika ila mane to mentality mar leader pod rach pod odhi mana ng'iyo kaka ibro kwale iwinjo jakuen jakuma kati kel ne chika ila mane ratego ibro yudo ni kelo the tax laws amendment bill to pod ng'ato wacho ni gini wakele to en gi loophole. So the kind of mindset ma wan ge manyaka change at leadership point emomiyo gima wanyise ni manyaka winji ni opulence and wastage pod nie sirikal chik mikelo ni ober ndi kata ko wacho ni ng'ini wacho ni kodhi oriedo to nitie pride momone riedo to dhi oriedo nade to sengi kuma solution nitie ang'o mi dhi riedo ni Nigeria Kenya to wacho ni 74 billion to chako wacho ni kopo ni adiyo jowagi to anyalo yudo kata billion 400 to kare ang'o mamone diyogi nikech sani onge ng'ama idwaro kwayo rusa ang'o miyo pod wadok bana oko kwayo nikech adieri in CS treasury koro ang'o mamono wacho ni IMF ni koro kadhiye debedi en kanyo to kara lwete bende omaki momiyo awacho niya gimomiyo ata pani weche mag oyiem ni ka nikech ok onyalo wacho ni treasury ka ni ok onyal time functions mage tene CS treasury gima nyalo mako lwete ni economic advisors mano wacho ni jok maricho ka te maneno ka sani giluoro go mesa te koro kanyalo wuoyo ne tapani ena gi thuolo maber mar tiyo an nawinjo kowacho ni jok moko nitie iye kanyo ma oppose policy iwinjo no wacho ni jok mineno oppose policy you are wrong manyiso ni adieri otemo wacho ni ei waka nitie jok ma kadwa kelo lokruok to pod kwedo mani ng'eni gima nowacho ni president noko yiera na jalwedo president noyuoro professional mondo mi akel policy to jowa maka matemo oppose policy gi to ut waja nyiso ni un wrong manyiso ni mbadi kata okwachnwa publicly ni nitie jok ma pod pengo policies nego to sirikal pok oyie gi policies nego 100%. Erokamano ahinya nyakoro mojwang' paro thoth ahinya mana kama lose kar kae kendo achiel kuom gigo mane jatend piny Kenya nolose kendo noseyo sirikande kendo jogo machiegni kode mano kuom rem miye paro maliw kata somo ne paro madwarore. En okang' moro maneno ka John Mbadi okawo waneno ka keto ite ma oboke madhi 4 ka olero ne jopiny gik ma sirikal kata kokalo migawo mare mar omenda gigeto timo. Sheila, weche mag tudruok gin achiel kuom gino mosebedo ka duoko sirikal
piny ahinya kendo jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni communication team mare osego e piny e chenro machalo kama. Machielo mantiere ka jatend migawo mar omenda John Mbadi chano mar twak kod jopiny wacho ni town hall sidhi ket mopogore opogore mondo mi okon jopiny paro mantiere godo e gima olero kacha weche mag explain agi mondo mi ogolo dok e jopiny okang' mokawni en okang' mipuodhi to bende pane odhi chopo ne japiny man piny cha mane kia weche mag taulo mag ria kinde manung'anyo cha babang' koseng'anye koko ng'eyo ni kare sirkal ne chano timo gima chalo kama weche mag tudruok kawo gini kigolo kumoro achiel kitero ne jopiny. Anyalo puoyo gima CS timono. Awinjo ka ing'eni gimoro kaber to nyaka wayie ni kae to timo maber. Awinjo Mbadi kano biro apani last week kae kano wacho ni no wet nyathi nyaka gi pi luok. To wacho ni en koro one of the biggest problems manentie ndalo cha en wach mar communication to mana diere nikech kata ka sirkal lengo gine ber kata nia gine ber to beno ni no gidwa wuoyo kodwa cha bende nomiyo wadhi e ng'anyo nikech samoro winjruok ng'eni winjruok bet piny to winjruok samoro ging'o ga dhawo mang'eny manyalo bede. Koro anyalo puoyo gima CS timo. CS owacho ni en kaka CS sani odwa timo public participation. To odwa ni gigi kapok ochopo e bunge kiwango mane moro cha nochopo cha to yudo ka nose engage jopiny mano oseketo jopiny mobet piny mowuoyo mogo mbaka maber moyudo feedback. Anyalo wacho ni that is a perfect step in the right direction. Nikech sani wang'eni public participation watemo loso chike manyalo ensure ni wantie gi some structures mar miwa public participation nikech samoro be itimega mana for the sake of time, you know, as a sham. To nyaka wami CS Mbadi that benefit of doubt. Nikech ageno ni inyruok manowinyo cha kano ng'anyo kodwa kata kano go sirkal kodwa cha podi macha podo paro dhawo mane wadhawo cha kano wacho ni jopiny nyaka bed wan nyaka bed joma winjo jopiny. Koro no wacho ni odwa timo twak gi jopiny kuonde mopogore opogore. Ageno mana ni structure mar twak mopango cha obed twak mar adiere manyalo winjo jopiny. Samoro twak gi bedo ga organized, samoro itimo gi kizungu, sama kata dhok ma jomodong' ok nyal winjo, samoro idhi to gikaka osiepe gi to giketo piny to ma giketo wuoyo to bora ni wayudo documentation otim. Kwaye ni koyie wantie gi structures mang'eny mar ji nyalo bet piny to duol to twak to winjo mondo bedane mondo winj jopiny koa kacha to bo winjo mana duol kaka ma wan wanyise ni chike mag omenda gi nyaka otang'nwa ni ng'ama ni piny cha dwa yudo benefit mane kanyo. Gimar ariyo ma ageno ni wanyalo address ka Mbadi omiwa opportunity mar twak kode en wach mar development. King'iyo budget te sani Kenya wa allocate atamalo I think it's 17% kende ma oketo ne development. Mai wan chien kabisa kawa pimo gi pinje moko. Pinje ng'eny pinje at least gibedo gimoro between 20 to 30% berga. Kikaw ng'eni kichoka pesa nite to budget dicha en mana mar chulo recurrent expenditure kata mar chulo ji msara to msara nite micha king'ado to jogi kendo onge gi purchasing power ntie kaka okwa address issues mane watemo address in the first place. Nikech king'iyo budget cha maber ineno ka recurrent expenditure pod ni malo ok giduoko chien. Aparo ka Ruto samoro no wacho ni odwa ng'iyo parastatals to odwa mondo ong'iane kaka odwa golo gi tich jok mantie gi redundant positions gi gik machal kama. Budget mochako duogo ni aneno ka pod en mana kaka entie cha. To ka entie kaka entie cha to achaka ringo tang'iyo development nikech ng'eni development ni nyaka wang'iye maber. Development ni en ang'o? Development gi en ndara midhi gernwa. Development energy mondo yud stima kuma intie nyaka dala kucho. Development ni AICT magi wacho ni koro magi infrastructure mabo miyo sirkal kik bed gi pek moro ni nyaka ndik kila ng'ato tich. Koseketo infrastructure ibo neno mana ka wala pick up kende. Kidhi e center kumoro last time mane wantie ka Cleophas ni waneno ni got kachola ginene ne onge stima ne pokuka kene sani got kachola oseyudo stima. Kech no wacho ni ka koro energy koro nika duo kae. Wadwa ne transformer yani wan kawaga ga kona to wan mana transformer. Chiro ka chiro wantie gi street lights. Okade ni town maduong' idhi tiyudo ka street light onegrwa. Mago gik moko nya yie. Koro watemo wacho ni development that percentage magi tiyo ge development nyaka ging'i ni macha odhi malo. To development ka be ma wach kendo bete. Ka wang'iyo sani gi reduce percentage mar domestic funding ne development.
Sani koro gidwa ni development about, I think it's 43%, donge? Masani bo work from partnerships. Mae kama wach madani bede. So on one hand, inyapuoyo ni mano ber, koro gidwa ni mondo giinjo piny ka gitimogo weche mag development, kata weche mag dongruok. Mano wapuoyo. On the other hand, ka giyudo partners magidwa timogo development gi, kaka dani, wanyalo bede shida ma afadhali ni wabed kata maonge development gi. Ka onge transparency, kata onge ler, ni partners ma wakelo gi wada tiyo kod ginango. Ango miyo wacho kama. Awacho kama nikech 1 trillion achiel e budget wani. En di ochulo loan, ochulo gowi ma wantiego. To ka wadwa kao ng'eny mar dongruok, budget mar dongruok, ka wamiyo joma oko, wakia ni conditions mage moketnegi. Koro wanyalo yudre case ma next year ka waduogo, ka wachak waduogo next year, to koro wayudo ni mondo wachak wachul loan ka koro dhi moidho malo, moingo, kaka entie sani, trillion achiel ma entie ni. Koro ka gitimo watch development ni ok gidwa ni jopiny ohinyre to gidwa kolo pesa cha oko, nyaka gibed transparent kodwa mondo wang'e nikech nyaka development ma oko to ni igero gimoro kata igero ndara moro to kata msumal midwa kete ndara no ok biya Kenya ka ineno koro magi gik ma ka talk about ka wacho weche mag ni communication is key, nyaka communication include transparency. Last time CS naneno ka wacho ni kipenje ni tapenji wacha danini nodonjo gokinyi to bai godhiambo nosebedo approved to CS odwoko ni mano en efficiency in government. Dong nodwoko ni mano efficiency in government kwayo efficiency in communication. Ka wapenji ni adani cha drop no ane agreement cha efficiency 5 hours to sekete internet to koro wan wadhi to kaka jolony wa analyze ni ang'o matimore. Mano kende gik ma wakwayo. Ero kamano. E thuolo madongo kaka pok akaw ywe awinj pachi kotenore kod weche mag tudruok ka sirkal chano time e weche mag osuru mondo meke gidoge makosa mapono notimore e kinde machon manokelo ng'anyo. Ero kamano. Wan gima anyalo kwayo bunge marwa. Nyo aneno teko manyo gigolo go jalup president. Rigathi Gachagua ne en efficiency mahali ya juu mainzo ni mbunge kare nyalo mana tiyo kimie thuolo gi gimoro mohero gi chunye no nyalo timore nade onyalo timo to nyaka sirikal ni ne kao lochi gariyo mokalo chik mar public participation gitamore kalo mondo wabed gi clear framework makoro kanitiere chenro mar sirikal magidwa timo public participation wang'e ni kamae kako nego walo chik ni. Sani gima CS Mbadi timo wacho maber explain aber ndi to structures mag public participation gi chik matae podonge iwinyo manyiso ni kata ko itinga ji mang'e miyo gine matin fuel moro matin bi urudhi wache kama tangu wuogi ni wasetime nikech onge chik manyiso ni kako dwa time no e kaka en ing'eni gima onge chik everything is law iwinyo koro ana nyalo wacho ni is taken a right step in a right direction to gima dhi tayo gini kaka chik mar public participation e gik ma crucial kaka magi to podonge ing'eni the budgeting process is a legislative process king'iyo kako chakore from the formulation magimbe gikao views mag oganda nitiere what is anchored in the budget process miluongo ni public participation to public participation en onge framework koro itime kama imanyo MCA nikech you can exercise your power directly kata indirectly ti wacho ni kama wadadhi bede hall ni to koro maybe ang'o yiero joge ne mopani jogi to pache winjore gi pacha jogi nyokonye e campaign ma last bi uru wadhi ure public participation ng'ata ilano ng'ama ne penge okoting nikech ong'eni ng'ani to nyalo dhi wacho wach moro ma dhi pinga gini iwinjo nikech onge structure koro ni public participation views ikawo mana ng'at manie office iwinjo for instance ni chung kata Sheila no chung kata gi woman rep moro to ni Sheila mano yombo to wach ni public participation dong eno dhi mana ng'e agents ne wadhi uru ka chieng' ma kama wadhi timo public participation kama koro gimo timo ni first phase osome no oganda te how it is going to be structured mondo mi oganda duto madhi kacha kik bed ni wating'o ma jowa wang'eyo as young people wang'eyo gik matimore ga gigi iluongo ni kiny wan kama kiluongnwa jowa moko ward ka ward adware kata ji 50 to be nitie gimoro nitie gimoro aya 1000 moro nika 50 waseoro koro joka kadhi to gin jo haleluya gi pamo gik miwacho go gik maber kabisa mana adieri koro at the end of it can be a step in the right direction to put a blame wabunge wabeduru joma
timo dwa jopiny wa enact public participation law maka gimoro aila ni timore to the trust deficit nikech sirikal ni to wan go kiondko ing'eni ng'ama in go kiondko kidhi romo go ok en kata kowacho ni ulem ting'iyo mawangi kama ulemo mutiek mana king'iye nikech ne wan kode gi issue koro Kambadi owacho ni okelo gigi mondo jo Kenya ng'e nyako ng'e ni the trust deficit ma wan go kodgi nikech waonge framework mar public participation seche moko wanyalo goyo jo Kenya nyalo goyo paro no piny to be en gadieri ni Kenya koko paro no piny to pat jo Kenya ge madhi tiyo maga the issues ma wan go koro we encourage him, he has done a good thing but one thing mana kaka en treasury kata ka en omenda manyalo tero committee cha out mondo committee olosnwa public participation bill mondo mi okadhe mondo bed chik mondo wang'e mondo mi next time kwa dhi loso gik makamago to wang'e gima wadhiye nikech adieri kawacho mana matin nikech Mbadi kanye wuoyo noluomo gik moko adek nowacho ni sani ni kiritaya to pension mari at 60 years is taxable winje kama no dhiye odhi ni kiritaya iwinjo ni mano gima ber manyaka lokne ni sani kok idwa no bed tax en 65 koro sani kiritaya at 60 to koro wadhi golo tax koro pension ni nyalo makao iwinjo hayo wuoyo kuom jok mose gik 60 mano bokonyo ing'eni kidwa loso chik iloso chik for the young generation and the old generation iwinjo nikech kano luomo gigi to chako wacho ni nikech shift ni ne ng'ado ji iwacho ni it was not allowable deduction koro shift ni wabro keto ni mokwongi gole koko wang'iyo issues mag pay gi gik makamago koro pesa moro matin pod itimo na koro magi dute momiyo na wacho ni ya gik mano luomo katina ahinya koro public participation ko bedo maber to wadhi nyisi adieri nyakoro mane gieno mantiere kata dayo skalo 32 oleo ne yueyo lakini au madhi yueyo no sani ka duogo ka paro po nitie ka ote ma Medo oro orgi kendo wadhi somo gi atielo mogik wadhi duogo ka e chenro mar mbaka romo kik dhi mabor. My name is John Dungu Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukisha lipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwaketo pi
dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana Ramogi TV. Panda ndege twende Cape Town this festive season na View Travel. Experience the Table Mountain, a cable car ride, amazing tours to Wineland Estate, the Peninsula and Cape Town City, all in one incredible trip. Enjoy it all in 5 days, starting from $1,617 USD per person sharing. Angukia festive deals na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang' ma en tielo mogik machenro mar mbako romo yien adhi e kaunti ma Mombasa kama jopuonj romo jotend jopuonj kata jotend sikunde magiwacho ni gin teachers mag sikunde primar ma pacho ka ahinya gi thoth ahinya nyako Ramogi Jwang' kendo kama warango gi eka wabedo gi thuolo mar ng'eyo joja oko uneyo machal nade iliekona ka ni jopuonje ma oheo 10,000 ni kaunti mano ma Mombasa kama untiere romo no chal nade to ang'o magini mwageno kawuok e romo kamano. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch chawinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa kuma mana kaka iwache no wantiere e romo magalamoro mokelo kanyakla jopuonj mawuok e pacho ka mangima e skunde mag piny owacho mago mag primary ka gitwak e weche mopogore motenore korka weche mag somo e pacho kae. Ang'e achiel kuom twak madhi mbele sani endi en wach nok mag jopuonj mago madhi timo penj mag jopuonj mantiere junior secondary chakre grade 6 nyaka grade 9 ma koro idonje higa manyien. Wang'e nitiere weche mag capitation, wang'eyo ni nitiere weche mopogore opogore kotenore korka weche mag somo. To ka nitiere gima kuom jopuonj wadwa mani to ginyiso ni to gin weche mage thuond weche mage magitwakie odiochieng' ma kawuono. Suda ka endi tichak nachaka gi nyingi to nyisa ni to weche gin mage mutwakie odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya kuom nyinga iluonga ni Odwara Bonyo Steven. Awuok e kaunti ma Siaya e sub county ma Ugunja e school miluongo na Mbera Primary and Junior School. Ang'e ni nitiere weche mathoth mutwakie romo ma kama endi to gin mage maki muwache to be uneno ka dhi yudo solutions? Weche to ng'eny ahinya e yore mag somo e Kenya ka kaluwore gi lokruok mar somo mayando chakre e higni mokalogo miluongo ni competence based curriculum. Aparo ni wang'eyo waduto ni kochopo higa manyien wadhi bedo gi jo class 9 for the first time e environment ma primary miluongo ni grade 9. To gin e somo masani miluongo ni CBC mano chakre class 7, class 8, class 9. Koro mago wawacho ka to moloyo duto wawuoye lony masani moro wake yor somo kata ICT makoro watiyogo especially in junior school mondo wa impart knowledge and to the learners. Nikech somo ma sani kod machon nie tie pogrok matin. Machon ng'enyne ne wuoye wach penj ne wach ahinya to sani somo masani opogore. Kech somo masani wawuoye skills mwamiyo nyithindo. To somo masani bende mopogore gi somo machon ne yudo ni bang' penj nyithindo mang'eny ne dong' nikech girem. Somo masani wach moro nyathi ore monge en mana ni dwaro to line man monyalo donje mondo kinyo bed dhano kendo kony Kenya. Wang'e ni jatend migawo nego beni chopo ka odiochieng' ma kawuono kendo en mang'e ni en wendo mogwel. Gin weche mage moparo ni onego beni ichwalone kaka jatend migawo mar weche mag somo? Mokwongo jatend migawo mochung' ni weche mag somo wadwa go erokamano ahinya nikech wang'eyo hali mar uchumi ma Kenya sani, lakini serikal osetemo matek kabisa mondo support somo mar CBC e yor oro gigo madwarore mondo wapuonj nyithindo maber. Wanyalo mana medo jatend somo e Kenya mangima ni odhi mbele kako tiyo no omedwa mana nguvu kaka heads of institutions komiyowa gigo
ma wanyalo tiyogo mondo wapiag nyithindo gi obed jogo maber e higni mabiro. Kamano ahinya. Wayudo japuonj machielo, wawinjore japuonj machielo. Chakna chaka gi nyingi tinyisa ni issues gin mage miparo ni onego bed ni itwakie e odiechieng' ma kawuono. Erokamano, nyinga iluongo ni Dr. Edward Obuya. An expert mar education. Ambe abiro e chokruok ni. Wadhi mbele gi CBC. Though ponitie problems mati teething issues monego bed ni the ministry address. One of them, policies onego bed formulated e parliament mondo CBC oriere maler. Nitie the presidential working party ne oweyo issues moko mondo parliament mondo tim nyaka sani wadhi e higa mar grade 9. Issues gi pok obedo addressed gi parliament. Koro parliament onego oket chike, enact laws mabiro streamline CBC ahinya sama koro wachopo higa mar 9 ni. Kendo machielo ne ber ka the NEC, the National Examination Council, o streamline process midhi lu mamiyo jo class 9 mondo mitim piny magidhigo e senior school. Koro en paro nwa ni the cabinet secretary makawuono nitie mayawo chokruok ni ayanga biro lero channels midhi lu mondo mi CBC orieyo. Mana kaka iwinjo no janeno mar Ramogi TV, mago mana moko kuom jopuonj maromo chiegni 15,000 mikoni oywere romoni matemo mana liekonwa moko kuom gigo magitwaki odiechieng' ma kawuono ni to gi moko kuom paro magichano chwalo ne jatend migawo mar somo mondo mi gine ka wechegi inyal ketie tim. Wantiere kae kendo wago tach, wadwa medo luwo wachni kendo wabro medo nyiso janeno mar Ramogi TV kaka weche medo tuch e romo magala moro matimore kawuono ni e kaunti ni ma Mombasa. Ne Ramogi TV, nyinga en George Aoko. George Aoko, erokamano ahinya. Irom kod jopuonj, imose jopuonj. Ang'eni kawuono Kiswahili dhi bedo mang'eny ka gin Mombasa. Mago jotend jopuonj koro mag jowang' ka gintiere kache kaunti ma Mombasa. George Aoko, erokamano ahinya. Nyakoro mag jowang' adhiane kaunti ma Kisumu, jodak ma Kisumu wacho nade kar kaka to bang'e aduoka atiek an gi thuolo mar dakika manok ahinya to atieko kar ka Millicent Adhiambo. Jo Kisumu wacho nade kotenore kod twak man go kawuono mano mar Osuru. Erokamano ahinya Cleophas, achiel kwa wuok e kaunti ma Kisumu. An kod jopiny mana mapiyo mondo gimiwa pachgi kotenore kod chenro ma sirikal nigo mar medo osuru kaka achiel kuom yorno mar reso ochumi ma pacho kaendi. Abro teri achiel kachiel mondo gimiwa to ginto giparo nade be mano yo kende minyalo chier godo osuru, minyalo chier godo ochumi ma pacho ka koso nitiere gigo ma sirikal owinjo bed ni timo. Machiegni abo chako kodi mana mapiyo, chakna gi nyingi mondo ilero ni to pachi chalo nade. An iluonga ni Sayo Nyango, an jadak mar Kisumu ka. Kaluwore gi penjo miwachono, en adieri ni piny nyaka chokie osuru mondo eka piny odongi. Piny nyaka chok osuru, to gima timore en ni choko osuru ok onyiso ni nyaka med osuru mabed mang'eny. Mano tiende ni hinyo joma ichoko kuom osuru. Osuru kidwa ni mondo ichoke mang'eny tikete piny mondo jopiny bende kik winj pek ahinya ka ae to gibiro chule te makoro ok gibadhre ne chulo osuru. To gima duong' mogik e wach mar chulo osuru ni en ni jo Kenya nigi pesa moromo ma ginyalo timo go gik ma gidwaro. Mak mana pesa kosechoki to donje e ngima marach, odonje e lwedo marach. Ka ok wanyalo yudo yo mwadil go gi weche mag corruption, mag kuo mar pesa mosechoki, to kata wachok na trilion 40 pod obro lal nikech odonjo to wuok kae to wan iduogi chajowa to joma riek mong'e kawo pesa to dhi kawo peswa kendo gidhi gitiyogo e yo ma ok ni kare. Omiyo sirikand ni kanochopo nowacho nobiro kedo kod ufisadi. Noketo ufisadi kaka achiel kuom pillars mag gik manodwa ni mondo eliminate. Ufisadi koro komedre sani ma kata gichoko na pesa, jo Kenya pod biro mabedo kamichoke pesa to gima pesa dhi timo to onge. Omiyo da tigi wach mar ni punda ol. Waol gichoko osuru ma ok dhi tiyo gik makonyowa. Erokamano ahinya, machiegni nyalo wacho ang'o? An iluonga Alphonse Odhiambo, amba jadak ma Kisumu ka. En adieri ni poko obudho, poko tiyo kata mana jumbe dweche 2. Kalwe kod wach osuru ma incho osekelo kata mana tungni. En mana ne ok ang'eyo ni sirikal masani paro mana ni wan jopiny gin jok ma wigi wil piyo. En mana ni gima incho goyo matek no kwa dwar wach bill finance en gichako bwana giduogo yo moro machielo. Ngima tek, ngima pok odok kata matin. Osuru ok wane ka gik ma gimedo gi osuru nyalo chok adier to kaka loro kaka piny dhi gi kaka waneno kaka pesa bende mosebed kisolo Kenya ka
ok wane gik ma gikonyo sana. Koro wach osuru momed madhi medo jopiny ok wamorgo kata matin. Mano gi pacha. Mapiyo. Erokamano, nyinga Joseph Onyango, jaohala e dier boma ma Kisumu ka. Yo ma sirikal dwa timo godo taxation ne japiny ok en yo maber. Ok wadagi ni kik wabed tax, but yo ma idwa timogo ema yo mok ber. Wakwayo ni sama sirikal tax japiny, to gidin bugni rode moko mag corruption mamiyo pesa ma japiny obedo tax lal ma onge gimotimo gimokonyo godo japiny. An iluonga ni Victor Mondi, aja ohala Kisumu ka. Yo ma sirikal choko go pesa mar osuru kuom japiny omiyo japiny chandre, joma ni malo ema yudo konyruok. Koro wakwayo ka ng'at monego konywa ma leader wa miluongo ni Raila be odhi odonjo Fukru to gin gatuoli. Koro ng'ama dhi konyowa, koro japiny wan Willis ema waneno ni dhi konyowa, wan Willis ni ema support, wan joluo waluru tok Willis mondo Willis ni oreswa. Willis ni en lawyer wa Nairobi, en lawyer mantie Nairobi. En ema nyalo konyowa. Erokamano, an iluonga ni Gilbert Obuya, ajadak ma Kisumu. An gima dawach kuom osuru michoko mondo mi gine godo. Osuru michoko, osuru nyaka choki, nikech osuru kochoki eka ji yudo kaka ji timo ang'o, eka ji yudo kaka ji sirikal riembo gige. To osuru kada kichoko, osuru kochoke to onego bed ni timo kode gima onego bed ni timogo. To kata kimedo osuru kada ikelo osuru moko machon mane ji odagi ka. To wakwayo ni ka ikelo osuru, gikelo osuru manyalo konyo jopiny. Nitiere gik moko, mwandu moko makonyo jopiny, ma jopiny tiyogo pile pile, ma ok piny chidi moko onyiewo. Mago kane gikelo osuru, kata gikelo ni ing'ado osuru, ginto gikete gi malo, mondo mi kiko kik bedi, ging'i gik moko ma iketo osuru nyaka ng'adi. Erokamano. Erokamano, katieko kodi mana mapiyo. An iluonga ni Jackton Odhiambo, an jadak ma Kisumu. Nyakuro mogi joma ko pacho dak e kaunti ma Kisumu kendo gimedo konwa gik mathoth ahinya matimore kar ka. Yena mondo mi akaw weche mogik nikech sa mag welo mantie godo e studio kinyi ma kawuono ka chako kod Shilo Lang. Wach mari mogik ka watieko sani ibedo man wasetwa kae weche mag osuru sano wachopo akire kike mar winjo pacho dak ma Kisumu bende mapeka ahinya winjo kar ka nyaka sani. Medangi wach mari mogik. Wach mara mogik nyalo bedo nyiso sirkal kata CS Mbadi ni ageno ni winjo duond jopiny. Ok ni wan kende ma wabete studio kae ma watemo wacho ni onge ng'ama nigi shida gi weche mag usuru, lakini wadwa ni mondo udemonstrate no kata utang'nwa ni ere kaka ng'ama ni piny cha nyalo benefit. Gimoro ni udwaro enhance tax collection measures, donge? Makuru wacho ni kata mama mboga moro mauso gimore chiro kacha, udwa ni mondo chulo osuru cha mondo kika kunyalo kawo kata rowerni kaka wan mantie digital space, udwa ni mondo wachulu osuru, kata osuru gi ukawo ugero go ute ma affordable housing gi, to affordable housing gi kidwa nyiewe inyiewo gi milion keni milion 3. Koro nitie ji mang'eny mapok noneno kata milion 1. Koro milion 3 ni kidwa nyiewo ni en odi wabodak e chieng' mane. Nyoro kae waneno ka flooding ne nitie. Mkuru wajenga gi kuonde gi. Dak ne gi kawara jogo. Giket gi affordable housing magisegero gi. Koro mogik anya wacho ni adwa mana jiwo CS Mbadi ni mondo ging'i ni measures magintiego ka mondo gitang'nwa ni ere kaka gigidwa konyo jopiny. To mogik kabisa nyaka kora mos jo Homa Bay County Cleophas. Neno ka Homa Bay County mobet kaka tayo weche magusu. Migori. Achako gi Homa Bay Monday. Kati tieko gi Homa Bay Monday achako gi Homa Bay Monday. Homa Bay dala gi CS. Koro nyaka mos jo Homa Bay County Monday nikech wachung kodgi. Kato atieko ka moso jo Migori County. Migori County e county wage wadwa mantie okani. Moso maber kabisa. Erokamano Shilo Lang. CP Evans Kutu. Shilo ka sani moro mantie kanyo mar moso. Koro kaki ni moso to wach mari mogik. Gima nyalo wacho ni Shila ni kata kinene kata kaka ochalo dongo chalo Gen Z. Koro miyo lek ma en go maber be warwako as young people. Gima da nyiso CS Mbadi in senior na e profession ni an junior ni, lakini nyocha nitiere pacho ma nyocha wasang'iyo. Wakwayi ni ng'igi ane matut, ing'ege ni wach manyo wakedo go kabisa. En weche mag mibadhi gi budget kako bedo structure. Nyocha wanyisi ni nitie pesa mang'eny mwalocate ma ok dhi konyowa. Gol gi uru nikech iwacho ga niya kinyalo bedo interested gi matin to kari nyalo bedo interested gi mang'eny. To ok wanyal medi ka koro matin ni be pod ok wane berne.
Omiyo wan kaka gi jopiny wacho ni ya choko osuru ok rach. Services must be delivered. Mane gima wacho kwa tieko ni kiyie to winje pachwa nikech kok iwinjo pachwa sani to nitie okang' ma koro wabro make sure ni koro sirikal ne winje pachwa. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Juduru mos kawuok kuom jogo mawuok e kaunti ma Migori. Bernard Nyangega wacho ni amor maneno CP Evans Oguto kod Sheila anok antiere Osogo Kanyamkago Kenya ka olokre. Nyakuna mujang mane makelo e giko saa osekalo dakika 54 elojo iseluor gi jogo duto matudre godo Mombasa kod Kisumu. Oriti masani nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu Kanyakwaro mokiewo nyaka Chisango. Kete manaka.